Opakru jiko Ramogi kama na njoko mketi Ramogi TV kaone wangsai chenro marwa mar ang'ich welo kamongi secho mosebedo katimore pacho kae ni to gi loka bende wantiere kae ndige Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa bang'e buch jopiny sa deke wang'e obro go mbake wach matuch seche mowuoye ni jopiny mar America Donald Trump ema koro yombo sani kendo we Kamala Harris gi kura mabor obro penjo ni ten wach mane mosebedo katimore loka kono wan ng'ata achiel modak loka seche mowuoye ni lo ni Bernard Oguche en jalonye weche mag kompyuta odak kamoro ni Pennsylvania kuom higni 22 koro sani obro winjo ni tang'o mano timore kanyo. Pennsylvania en achiel kuom states mane paro ni samoro Kamala Harris nyalo yudo to no yombego koro penjo kare en wach mane. Willis Otieno Kil bende bro bedo ka en jadlop jatend Safina Party obro kode mbaka ni to koro wach mar loka ni dhi bedo nang'o ka koro Donald Trump moduogo ne ji ka Kenya kama en wach maber sen wach marach mane mbaka mobro go sa deke buch jopiny to kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. No shortcuts are taken. No monkey business are condoned within the centers. Doho ma Homa Bay oweyo jopuonj mitudo gi kuo mar penj KCSE kod rambun mar siling milion 2 ng'ato ka ng'ato. Tie jok maloko hala mawuok tich saa 4 kafyu ket saa 3 kowuok tich timake ni oyude kafyu jakuo to we wuotho dia Wabunga dia Manyata dia Nyalenda achich achiel mitudo gi kuo agoko e boma ma Kisumo omaki. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Manen jatend piny America Donald Trump oyier kendo ka oyombo Kamala Harris gondamo mabor. Ero kamano kuom keto Ramogi TV kadwa winjo pachi 2:06 nono kaka inyalo yudo jopuonj 10 mag sikund sekondari ma Pala Masogo mane omaki ka kwalo penj mar klas 12 nochwale doho kendo wegi rambun mar siling milion 2 ng'ato ka ng'ato kata omenda macheng mar siling milion 1. Jopuonj go nochopo e nyim jayal buche doho ma Homa Bay Christina Uka kawuono kama ne gikwedo ketho 3 mane odonjnegigo. Jafwambo marwa Linet Undi miyo ler mar wachni. Jopuonj 10 mane omaki kod ketho mar kwalo penj ne jopuonjre ma Pala Masogo, penj mar chemistry paper 1 nochopo e doho ma Homa Bay odiechieng' ma kawuono kendo kwedo ketho 3 mane odonjnegi godo. Nowegi gi rambun mar siling milion 2 kuom ng'ato ka ng'ato kata omenda maching maromo siling milion 1. I direct that each accused person may be released on a bond of Kenyan shillings 2 million each with one surety of a similar amount each, or cash bail of Kenya shillings 1 million each with one contact person each. Ketho 3 go tingo bedo gi otese mag penj ataro mar chik, tiyo marach kod otese mag penj ataro kod chike mag duol matayo penj manonek, kod ketho mar temo kwalo penj. Kowinjo burano, jayal buche doho ma Homa Bay Christina Uka owacho ni burano ibiro winj kendo tarik 20 dwe mar 11 higani. Summoned to issue to the investigating officer in this matter to clarify on the issue or the allegations raised by the defense on when the accused persons were arrested. And by consent, we have agreed that we mention this matter again on the 20th of November 2024 for purposes of pre-trial directions. E kinde ma magi dhi mbele, Director ma TSC e kaunti ma Homa Bay Milton Oyugi owacho ni TSC pod rito nonro madhi mbele e doho kendo ka oyud jopuonjgo kod ketho to TSC biro miyo gi kum mager. We've replaced the center manager. We've also replaced the supervisor and all the invigilators who are suspected to have been involved in that incident. So the center is secured. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilian ogolo siem mager ne apisas marito penj kendo wacho ni ng'ata ma ibiro yudi ka kwalo penj ne jopuonjre ibiro lugo do penj chik. So we want to encourage the entire public in case they see anything within the community that is likely to compromise the integrity of our exams,
let them continue being good citizens, sharing information. Jalup komanda mar obila e sub-county ma Homa Bay Emmanuel Kiplagat oyango ni jopuonjgo ma oting'o jatend center ma itime penjgo, jorit penj kod jopuonj ma ondiki gi board mar skunno ne omaki e kinde mane riko dhi nyime gi goyo photocopy mar penj mar chemistry. Some teachers were found photocopying exam paper, chemistry. Multi-agency team, he just total the officers from the education sector and security, managed to arrest 8 persons, including the center manager, vigilators, and POG teachers. They were found photocopying the papers, and exhibits have been taken. All the eight persons are in custody here at Homa Bay. Jatatije mar NEC David Jengere owacho ni apisas magi medo bedo akicha mar neno ni onge chochni mora mora mobedo e kinde ma penj dhi mbele, kolero ni chike oketi mar neno ni chenro matimo penj odhi kare. Across the county we have our officers working around the clock to ensure that these exams are taken seriously with integrity. We want to ask all our examinations officials, be they the center managers, the invigilators, and the security officers, their topmost priority is to guarantee the integrity of these exams. They should put in their very best to ensure that no shortcuts are taken, no monkey business are condoned within the centers. Linet Undi, Ramogi TV. Jopuonjre manyiri matimo penj bang' konyore kinde ni mar timo penj maduong' mar KCSE medo kale midhiero mathoth ka moko kuomgi koro chuno mondo we nyithindgi mayom e nasari hospital ka gidhi timo penj sikul. Jopuonjrego ywak ni rem obembogi kendo laktar be pok oyienegi wuok e kar thieth ka koro gikwayo mondo yienegi gitim penj e hospital. Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Ywak mar nyathi mayom e ward nyiso chakruok mar ngima e piny manyien. Nyathi mayom ni min gi bende pod nigi rem kaluwore ni korka oa nyuol. To en ting' mane mabedoe ka min nyathi pod en rawera maonge kod ng'eyo mar ngima kendo nyakonchiel otimo penj maduong'. Ma e pek ma jopuonjre ariyo manyiri matimo penj maduong' mar KCSE e pacho kae kaloe e osiptal maduong' ma Nyahururu. Japuonjre mokwongo ma wapando nyinge nikech arita mare ichuno mondo chiew sa 10 kogwen mondo ik nyathine ma okete ward mar nyithindo mong'ere ni newborns unit. Nyiri machuo kapok owuok odhi otimo penj e sikul ma Budhengera e kar chung' od bura ma Laikipia West. Chune nyaka oreti kendo chop chon e apis jalup county commissioner ma Nyahururu kama obiro kowore kodgi nyaka e sikul eka otim penj ka owe nyathine e nasari e osiptal maduong' ma Nyahururu. Wach mamiyo min gi chuny lit mar weyo nyathine ka bende pod en kod rem. Sema natelemka huko kwa DC ndio niwagoje tuende na wao juu sina means nyingine ya kwenda shule. Min gi wacho ni nyare bende bedo gi tich matek e duoko penjo mathoth mag jopuonjre wetene kaluwore gi kaka inene maonge nyathi. Wach ma owacho ni dipo ka otamo nyare tieko penj ponono kony mapiyo ok oyudore. Alipata mtoto akawa mtoto huyu alikuwa mkubwa, kwa hivyo alikatwa na akashonwa, na sasa huyu mtoto anateta ya kwamba asaidiwe afanyie mtihani kwa hospitali hapa General Nyahururu amalize, na kisha akililisiwa kama mtihani ijaisha atafanya akitoka nyumbani. Wakati anaenda huko kwa shule akona watoto wengine wenye walikuwa nasoma na yeye, na hawa watoto wanamsumbua sana kumuuliza mtoto wako wapi. Sasa anashindwa na la kusema, hata analilia huko. Sasa anaomba ya kwamba mumsaidie, sababu hata ile chakula wanakula huko si haiwezi kumsaidia na ni mtu anatoa maziwa. E kar thieth achielni bende waromo gi japuonjre ma jahigni 20 ma bende leronwa sigande bang' konyore e kinde ma otimo e penj. Nilikuja huku jana usiku nikajifungua asubuhi yake, nikaletewa mtihani nikafanya huku na bado naendelea. Wakati tu nilimaliza kujifungua hivi saa hizo tena mtihani kaletwa. Magi duto timore ka japuonjre moro mani kod ng'ol chiwo ywak bang' skund sekondar ma Siaka e kaunti ma Bungoma
Nerem chwalo nyinge kaka achiel kuom jopuonjre matimo penj mar klas 12 e sikulno. So juzi wakati shule zimefungwa kwa likizo, wale ambao wanaenda kufanya mtihani watahiniwa wa kidato cha 4. Wiki jana mtoto wangu akienda shule alikuwa anafungiwa keti, haingii, anaketi hapo, akichoka anarudi nyumbani, na ni msichana mlemavu, ni mental disability, Down syndrome. Ndio County Director of Education akaingia, na alipoingia aliniambia kwamba mwaka huu haitawezekana, mpaka mwaka ujao, mwaka kesho ndio msichana afanye hiyo mtihani, hawezi andikishwa, mwaka huu imepita. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Riwruog jopuonj mar NAT koro dwaro ni piny owacho bwo migawo mar somo mondo lok nying jotend sikunde kawuok e head teachers kendo koro dendgi ni principals. Kotelnigi kod jagoro maduong' Collins Oyu, gikoni jotend sikunde go sani koro med tich mapek mar tayo sikunde mag ECD kachiel kod junior secondary, omiyo kaber to nego med gi lemo kachiel kod osara. Komachielo bende gidwa ni kaber to piny owacho tim nonro ewi kwan omenda monego tigo de gero klese, kagikoni $1 million moketino e chenrono nyalo reme kuonde mamoko kaluwore gi alwora kod lwasi magintiere. Karibu sana, then we can allow our What our head teachers want, one, they want to get transformed from becoming a head teacher to a principal. Moving from managing a teacher to managing a whole school with animals, with a farm, and with everything else. That is what we refer as a principal. Our question is, yes, when they've done so well, the common labor practice is additional workforce or additional labor. You require additional remuneration. That's the position. Then two, I listened carefully. And the complex of the schools that we have now does not require heads to be referred to as head teachers anymore. You should be referred to as principals of those schools. So the change of name, and this one we must follow up, National Chairman. What we are waiting for was a pronouncement of change of title of heads of institutions. Migawo mar somo yango ni sirikal onge kod nyalo mar miyo jopuonjre somo manono e mbalariany. Kanoduoko penjo e nyim komiti mar od bura mar somo, jata tije mar bad migawo mochung'ne siro somo jopuonjre mag mbalariany miluongo ni Geoffrey Monari olero ni mondo sirikal omiyo jopuonjre somo manono nyaka mbalariany, piny owacho koro dhi tiyo kod omenda maromo $900 billion higa ka higa. Monari wacho ni mano dhi bedo matek ne sirikal kaluwore gi chal mar uchumi masani. I come from an area where we experience so much challenge. Thank you, Chair. Number two. In my honest view is that it is going to be very difficult to have free university education, and that is why the new funding model moves towards equity. This is the reason, it's because of the affordability, the actual costs of funding this. We have done a simulation and we have seen that we require 900 billion shillings, which is, if you look at even the Kenyan budget, in the next 5 years to provide free university education. It is a very, very important tool in the job you're doing. In fact, some of these misnomer we're seeing, anomalies, will be addressed through the software. So could you, through the chair, tell this committee when you're going to invest in a proper software that will make, and linked also to the other organizations you work with, so that we've got a tool that helps us in effective and efficiently managing our data. If you cannot have a proper tracking system, how will you be able to know that this is a needy student, this is the one who qualifies for this category, this one qualifies for this category, if we cannot deal with this issue, which is much simpler? Because the scholarship issue is much more difficult and much more complicated. Koro jopiny e kaunti ma Kisumo medo chwalo ywak margi ewi medruok rochruok mar arita kwe e gwenge makono, ka koro gibuono mar kawo chik e lwetgi giwegi mar mako jonjore giwegi, ka gikoni obila ok osebedo ka timo tijno kaka owinjore. Ma ne timore kinde mane omaki achich achiel mitudo kod kuo mar agoko mosebedo ka timore bomano. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachni. Ma biro bang' jodak ma Ubunga
dwaro mondo obila owenegi achich moyang nyinge kaka Michael Onyango Ochieng kata gi nyingo ledhi mar jonyo manyondhi kawuono mondo gikaw chik e lwetgi kapok ne ogeng'ne e tesend obila ma Obunga. Madhi nyime sani en gima ok wanyal kondon ata inch nikech nyithindo magowa ka maketho arita mar kwe gin nyithindo mantiere ka. Namba 2, nyithindo ma wantiere godo ka gin ma polis ong'eyo to giweyo gi giwuotho giketonwa kafyu oket mok konywa. Nitie joma tiyo kawainde, nitie jok maloko ohala mawuok tich saa 4 kafyu oket saa 3. Kowuok tich timake ni oyude kafyu, jakuoto we wuotho nikech kochopo saa 1 nyoro jatich nabi okaka ogolembe makineno tinyalo wuoro. Kidonjo Russia to nyithiwa gi wuonewa obaru wigi go panga, ogolembgi gi nyundo, ogolembgi gi chuma, en gima lit miwuoro. Nyithindo gi giriwore gi machielo, ibro nwang'o no kende giya Obunga, giya Manyata, giya Nyalenda, giya Bandani, giriwore ka ging'eng mamoro ni apano osewacho list joma gin go. Wakwayo kuom ng'wono ma Nyasaye ni kuchako yudo moro ka polis pok odonje ka ur chiki lwetu kada wabro yienu ka ur chiki lwetu. Gikwayo mondo sirikal oneni achije ma indhiyo duto omi kum makare kolure kod chik ma ok ni bang' tero gi e tesend obila to ichak iwegi thuolo gidok chando ji e gweng'. Walando hali hatari, wadhi kawo sirikal e lwetu, wadhi kawo chik e lwetwa to gima ber. Polise wa mantiere Obunga kama wetewa gi nyiminewa, tiuru tiju, weuru wuotho ka kong'o gi guogi gi bunde nudhi choko pesa, to watigo wakadimbo kwenye liweyo. Na watu ukiwaona unawapata na gari mzuri, mtu anatembea na gari, mtu anajivaa mzuri, haendi kazi. Hao watu wanapiga watu wapo hata na chuma. Wanashikwa, wanarudi. Wanashikwa, wanarudi. Sasa tunataka kufanya kazi ni mchezo ya paka na panya ama tunataka kusaidiana namna gani? Jodak e boma ma Kisumu osebedo kodak kod luoro kaluore kod ojende ma monjo ji kendo hinyogi ka gitiyo kod chumbe ma gigoyo godo ji. Komachielo, doho maseyo golo chik mondo med ne achich Charles Otieno Odhiambo ma itudo gi nek Willis Ayieko kuom ndalo 30 kinde ma obila dhi nyime gi timo nonro e wi burano. Odhiambo mane en jariemb apiko ne obila ondhiyo e boma ma Kisumu ka ichich ni ene mane oting'o achich maduong' odiochieng' mane onega Ayieko. Jomin buchego kotelnegi kod Evan Soita nokwayo doho mondo med geng'o ne achijno mondo mi obila kod jotim nonro thuolo makare mar medo timo nonro e wi nek makamano, wach mane jang'ad buche Wamabani ne oyiego. Ma en achich mar 5 ma osemaki kitudo gi nek mar Willis Ayieko ka ibiro dhi nyime gi geng'o ne tesend obila mar Railway e boma ma Kisumu. Jang'ad buche Margaret Wamabani bende ochiko mondo timne achijno pim mar obwongo kod nonro matut e wi apiko mare kaachiel gi simbe mar ong'we yamo. Odhiambo koro riwore gi achije mamoko 2, Victor Uma kod nyadendi machielo manoyudi e od kodesa moro e kar dak Masagam e sub-county Magem. Mosenindo Ayieko ne riko lal tarik 18 dwe mokalo kano duogo yud mana ringre kojwang' e thidhna moro e tong' kaunti ma Siaya kod Vihiga ndalo 5 bang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Achije maromo 31 mane omaki nyoro kitudo kod timo ohand mula mabandia nochwali e doho mar duoko penjo e wi ketho no endo. Ketho mokwongo okwako wuondo jopiny 2 mawuok e pinje maoko kendo uso negi mula mabandia maromo kilo 35 ma nengone romo milion 52. Ketho mar 2, achije 2 go donjnegi kod yudo omenda yo ma ok ler. Kamoko 12 odonjnegi kod ketho mar timo chapa omenda mabandia. Achije duto nodagi ketho makama. Doho kiny timo ng'eto margi mar burano. These are simply innocent staff who are in the course of their duty in Glory Valley, house number 581. They were rounded up, bundled into a police lorry. I know once I have to go through all these things, put in my ruling properly, because unless you want me to pronounce myself immediately, and again that will open up another Pandora box.
So allow me to do a ruling, and I will deliver it first thing in the morning. Hai wadhi yumoro machuko do weche manyien bang' daka matin kikidhi mabor ahinya, lakini aneno kuseoro ote maru 2-3-6-0 Doza Madi from Dewa Kanyadot wacho ni Ramogi ler kendo kwayawi maber ne Maranyona Secondary School ruoth mondo tel negi. Erokamano ahinya. Wimore Trevor, ere kaka jopuonj go ong'iyo swit achiel gi mask ma giumore godo. Awuoro Kenya. Anto kamor gi loch mar Trump ma Philip Ongula kani sondo. Erokamano musina jo sondo Philip. Aneno kantire ka ndira Ramogi an clean wood Mary ka wuok Asembo. Habari donjonwa yo maler ahinya. Erokamano. An Naomi ka wuok Kisumo. Apuoyo Trump. To gima thago wakani arita motegno onge dolal kabisa Kisumu ka ndio. Nikech kochopo saa 1 okinya kadho milimani ka. To wach peng bende onego range maber kabisa. Akwani nyithindo Kenya duto matimo penj ayo maber. Akwanegi wadwa Veron ayo maber kachiel gi joma gitimo godo penj bende. Aneno ka ntire makamu kani Kisumu kanyo. Wacha ni Trevor jo America koro chako yiero military president. Koro jo Africa nyaka bed alert. Erokamano ahinya kuom ute mar wadhi yo matin waduogo bang' daka mar chuok. Ule mnazi si kwamba kuna chemical, ni ile kitu yenye inatolewa nazi. Ile ndo tunafunga kamba na hiyo ndo tutaenda nayo paka itoe pombe. Kwa hivyo nataka niwaonyeshe kwamba kugema ni hivi na hii. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjose migi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Warwaki kendo mae mbaka mang nogo Sadiki Buchiyo piny ni manen jatend piny America Donald Trump okao loch kendo kaka jatend piny no mar 47 tok yudo kwan ombulu madwarore mar 270 kaka jafwambo waro Ifinya Kidi leronwa. Trump notiyo kaka jatend piny no mar 45 kama bang'e noyombe gi Joe Biden e yiero mar higa mar 2020. Giko en Donald Trump okao telo kaka jatend piny Amerika mar 47 tok yudo ombulu 276 kipimo gi 223 mag Kamala Harris. Magi gin ombulu mag electoral votes kata jogo mowal mar yiero jatend piny kendo winjore ochop 270 mar chiwo thuolo mar telo.
Trump bende otelo ombulu moluti gi jopiny midendo ni popular votes, ma bende en achiel kuom gigo mane konyo yango jaloch. Motelo ne ma, Trump nyolose gwenge ma West Palm Beach, Florida. Ka ranyisi ne mar mor e kinde mane oyangore kaka jaloch. Mor mane onyis bende kod joma osebedo kasiro kampen mare. Trump nosingo mar chwalo nyime dongruok e piny Amerka, moloyo to rango weche mag osuru kod keto arita makare ahinya to e tong' duto mag pinyno. We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. E kinde kampen mare, nosingo ni obiro tieko timbe mag maundu, moloyo to e bombe ma jonjore osebedo kachiel e jigi magena, kachiel kod golore e lwenje mag pinje maoko. Trump nochungi duond bura mar Republican, ka Harris to nochungi duond bura mar Democrats. Piny ngima koro rito mar neno ni Ted Trump do chalo nade kuom higni 4 mabiro. E Finyakidi, Ramogi TV. Riwruok mar Msalaba Makwar kod piny mar United Arab Emirates ogolo kony ne joma ne oyudo midhiero mar oula e gwenge ma Ombaka e kaunti ma Kisumu. Ripota marwa Rogo Veronica kelonwa ler mathoth kuom Kisumu. Jodak ma Ogenya kod Ombaka mayudore kano onyiso mor kawuono bang' yudo mich moting'o mogo, mo, ongede kod mamoko kowuok kuom jodito e piny owacho ma pinje Arab kod jokanyo mar Red Cross. Kenda mor sani nikech gik maneno gi aneno ni nyithindo man go dhi chiemo maber. Ot koro dhi bedo motegno nikech chamno monde motama makaka tin. Koro miyo ka donjo ot sani to nyithindo dhi chiemo maber kendo ginyalo dak maber e yodno. Nyathi ber ka chiemo ni e ot e koneno maber. Kata an janyuol ka chiemo ni e ot ka chunya yot o onge paro mang'eny. We are to distribute food and other non-food items to a total of 10,000 households, but today I've started with 1,600 here, and this really comes in very handy because the population is trying to come out, trying to recover from the recent floods, which the main impact was displacing them from their homesteads, but also destruction and interruption of their livelihood. Kata kamano morni en mana kuom kinde matin. Ka gikoni midhiero mane oyudo gi bang' oula ywero miechgi, kaachiel gi jamni osekelo negi lal mathoth. Wasebedo kwa chandore ahinya. Koth osehinyowa, koth ohinyo puothewa, koth oseketho giwa mang'eny, nyaka utewa, maonge kata kaka wanyalo yudo chiemo, onge kata kaka wanyalo konyore malong'o. Lal manokelo na en gika nolal, kasto puodho mane wapuro bende odhi te, oyweyo te cham mane wantie go, napuro 3 acres, olal te ma pi odhi morum madong' adong' kaka dong'no. Giwacho ni gisedak e kar jotni nyaka ne oula dargi e higa mal 2019. Ka gikwayo ni mondo omigi kony mosiko manyalo duoko ngimagi kama kare. Agombo ahinya kaka jakakolo Ombaka, wagombo ni mondo gernwa koru Soin Dam, mondo mi ka pi biro to kik pi bi mang'eny ahinya, kech koro pi nyalo donjo ei damp ma oger koru. Koro pi ok nyal biro nwa mang'eny, nikech pigni ema medo hinyowa kendo pigni ema medo negowa. Kony maduong' ka wanyalo yudo en mana kaka inyalo geng' this flood. Kaka inyalo geng' flood ni mondo kik pong area waka. To mano wanyalo bedo abeda maber nikech ka wanwang'o mano ma permanent solution mwanyalo bedo go. Gero yao makoru Soin en achiel kuom yore madito ma midhiero mar pi oula mokwako gwengegi nyalo rumo ni mar odhi chungo pi oula masiko darogi. Pod gipenjore ni gedo ni ne rum kinde mage. Arogo Veronica, Ramogi TV. Kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis abich mayudore e alwora mar Nam Lolwe ma piny owacho ni geto chiwo negi yedhe mag geng'o landruok mar tuo mar kachocho kata Bilharzia kod njofni.
Kaka George Juma lero nwata malo 78 mag jodak e ward ma Miuru Bay. Report yango ni nitiere kod tuo mar layo remo. Tuo mar kachochi na chiel kuom tuoche 21 ma osebedi ka ojwang' ka ne paro negi serumo ma idendo kod onge kaka neglected tropical diseases ma iruok ma thieth e piny mangima koro kete maino mar tieke e piny mangima ka oromiga mar 2030. Piny Kenya achiel kuom pinje ma kedo kod tuochego ma yande ne osejwang' ka iparo negi serumo ma oting'o tuono mar kachocho ma ong'ere kaka Bilharzia, tuoche mag njofni ka achiel kod mamoko. Bad migano mathiedho piny Kenya ma ochung' timo nonro ma ong'ere kaka Kenya Medical Research Institute kata KEMRI kod mamoko dhi nyime kod siro counties mantie kod kwano malo mag oganda ma odak kod tuono mar kachocho e kedo kod tuone. So we are hoping that with the new strategy that the ministry has come up, what we call the breaking transmission strategy, that anchors 3 key pillars. So one is trying to increase the therapeutic and geographic coverage so that we can provide medicines to a larger number of individuals and make sure all the implementation units are covered. And then the second strategy is to also include partnerships with the water, sanitation and hygiene players. Dr. Maurice Oder Mejatim Nondro, Hirwagno Mar Kenya Medical and Research Institute kata KEMRI, wach ne gigeto counties ma idore alwora ma Nam Lolwe, ma oting'o Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya kaachiel kod Busia, e chenro mar chiwo yedhe ma ithiedho godo tuono mar kachocho kaachiel kod njofni. Counties that border Lake Victoria, because the main source of transmission has been shown to be the lake. There's still a big burden, especially within Migori County. We see places where the prevalence is as high as 78%. Schistosomiasis, we are targeting everybody who is above 5 years old. For soil-transmitted ailments, we are targeting everybody who is above 1 year old, 2 years and above. Lipot yango nilitie oganda mathoth mantie kod tuono mar kachoche kaunti ma Migori ka wuodno ma Miuru ema nitie kod kwan oganda mathoth mantie kod tuoni e atamalo 78. Muhuru leading in terms of preference at around 78%, and that's where we are having the greatest problem, and also some other wards in Nyatike and Suna West. E chenro mar chiwo yedhe mar konyo e kedo kod tuoche gi ma idhi tim e kaunti ni ma Migori e dwe mar 12 mar higani, apisa mochung' chenro mar kedo kod tuoche gi e kaunti ma Migori Nicholas Makworo wacho ni sub-county ma Nyatike ema nitiere kod kwan mamalo mag jogo modak kod tuono mar kachocho e atamalo 37 ka iluwo kod sub-county no ma Suna West e atamalo 36. Targeting virtually all the sub-counties of Migori except Kuria East, where the preference is low, didn't meet the WHO threshold. And in Migori, we are having Nyatike as the leading with a preference of 37%. Jolony wechego mag thieth wach ni tuono mar kachocho osebiro kathoth e kaunti ma Migori nikech oganda mathoth tiyo kod pi Nam Lolwe kod aoche ma oting'o tuoni ka oganda mamoko bende pod losore bungu. The fishermen, when they go to do fishing, maybe the all night or something, they actually do what we call open defecation into the water bodies. We are also having other water bodies. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migao mar mwandu mane bwolo Hassan Joho miyo kambi mar Kilima Pesa jumbe 2 mondo chul gope te mag sirikand kaunti ma Narok kod sirikal mamalo magingo nono to idhi magi lesen mar tich. Joho dwaro mondo non gope ma kambi no nigodo mondo gichul kata magi lesen. Governor ma Narok Patrick Ole Ntutu kod Senator ma kaunti no Ledama Ole Kina bende wacho ni kambi no oseketho winjruok mane giketo ni gibiro ndiko e tich jodak maluora no. Kata kamano kambi no osebiro mana ka ndiko joma wuok oko. Wa local miners asho lende na teluguno lino karibu ore rana yana ai kasinje sina bonus ninde magarete na pesa nemere nyamali le yoge la mwende me maana baya unerona le kulieba bi ete walayi. Amri yangu ya leo kwa watu yangu ya mining na watu ya usalama na wakishirikiana na ofisi ya gavana, kesho muende pale Kilima Pesa, muangalie vitabu zao, muaudit ile kitu yote ambayo wamefanya, haki ya mwananchi ni ngapi, pesa ambayo wanafaa walipe serikali ni ngapi ya kitaifa, pesa ambayo wanafaa walipe
serikali ya kaunti ni ngapi, na kama hawajalipa wawaeleze mpango wa kulipa, na kama hawana mpango ama wanao mpango muwapatie hao siku 14, wiki 2 walipe. Wameshindwa wafunge safari, waanze kuelekea kurudi kule walitoka. Tuko na local artisans ambao wao wenyewe ndio wanatoa hiyo gold kwa shimo, na tunataka tuweke tu kisheria wakae nawe kwa ndani ya sako, kama vile mama alikuwa anasema. Bila hiyo sako huwezi kufanya peke yako kitu kama hii. Ni aibu sana tukiona ya kwamba kampuni moja imekuja imechukua ardhi kubwa, lakini kama ni suppliers wanatoka nje, kama ni wafanyikazi wanatoka nje, na hawa vijana wako hapa hawana kazi. It is not a favor that the community is asking for. These are agreements that you sign with the community. Seher gisani oseriwo keny karan. Kora neno na seti kotija kae. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bas donjo ne weche mag tuke ni tim mar Gor Mahia wito point adek e tugo mar lig mar FKF bang' Bandari loyo gi gonde 2-0 dhiambo ma kawuono. E tugo ma kawuono no jabak mar Gor Gomiloni Geoffrey Ochieng Simiti no mi kad makwar kuom tugo marach. Tugo no chungi bang' johera mag adhula muocho tulo e dakika mar 78 bang' Bandari loyo gol mar 2. Nochuno bila mondo mi kocha mar Gor Leonard Neiva arita ka johera mag adhula ne bayo kite. Bang' kwe duogo opira no dhi nyime nyaka giko. Gor Mahia ok osebedo ka timo maber e season ni, kata ok obedo ni ne gichako maber e tugo ne 2 mokwongo. Kwa kanyo ni Cristiano Ronaldo noloyo gol mono konyo team mar Al Nassr mar Saudi Arabia loyo joloch mag okombe no higa mokalo. Alain